Ne kwano mogengeni tuke mag sekondari tuke gwenge mopogore kama intiere wantiere gwenge mag Nairobi. Skund sekondar ma Upper Hill manomedo namba 2 tuke mag agoko mar 15 e region ma Nairobi higa mokadho. Ne ogolo luya kendo bogo skul ma Dagoretti High ka gitemo giyoko gi loch mar 19 kuom 3 e nus finals mokwongo. Upper Hill ne orido kanda kendo dhiro Dagoretti ka githung'ogi gi loch makamane. Nus final machielo Nairobi School ne oloyo Lenana ma gin joloch e region ma Nairobi 19 kuom 7. Finals ibiro tugo chieng' ngeso e skul sekondar ma Jericho ma Upper Hill biro rakore kod Nairobi School. Last year tupigana a lot of points. Lakini uchungu tulikuwa tu nayo, tumekuwa tukisave mwaka mzima, tumekuwa tukitrain hard for it. Na maana hadi leo tumefurahi kuwapiga. Na finally tuko on. Ya last year tulipoteza, ilikuwa very painful. Kwa mwaka huu tuna promise tuna put the best foot forward. We are going to do it. Na tutawa disappoint mafanu wetu, our supportive principal Mr. Morris Okumu. Tutawa disappoint this time. Yeah. I think the final is on Saturday, sorry. Tomorrow we are going to look on how we sort those kicks. Leo zimetu let down kidogo. We could have pulled the game, the score to a 30 something, but tuka fall short because of those kicks. So tomorrow tuta regroup. You know, it's a day before game. We're not going to train a lot. Tuta regroup, we talk about it. They try and look at the dynamics of how they kick that ball. Now by the time it gets to Saturday, I hope everything will be okay. Weche mag adhula paw tuke ma Kirigiti County ma Kiambu ibiro tieki kendo tigo ne ikruok ne tuke mag CHAN kaachiel kod bago tuke mag lig ma pacho ka matero ne tiyo kode ka kar timo rako kod timbe mabiro mole pacho ka ni tuke mag AFCON higa mag 2027. Jatend migawo ma tuke Salim Mvurya oyango ma tok timo limbe en kaachiel kod jagore migawo ne paw tuke no e odiechieng' ma kawuono kama oyango ni jal manomiyo rako osetieki gope kendo biro tieko kidienje manok manojwang' kendo neno ni paw no tieki. Bende riwruok mar Sports Kenya biro kawo ting' mar bero ndhadhu mare koriwo pidho lum.